Machiegni kendo riwruok mar bodaboda e pachoka dwani mondo piny owacho mar Kenya Kwanza orang kendo nengo mar mauta mathung'o jogo manie sekta mar wuoth e thurka. Jakom riwruok joriemb bodaboda e Kenya mangima Kevin Mubadi oywago pek ma jo apiko sani neno kaluwore gi nengo mar mauta mawacho ni malo mokalo kendo hinyo mokalo sekta no. Noloso e kinde ma nyasi mar kete apisi ten bodaboda e kachung'od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay. Mubadi nokwayo jo bodaboda mondo kik yie kalo paro machik machano medo osuru e nengo mar mauta kowuok e atamalo 8 nyaka atamalo 16 koko ni mano nyalo siko sekta no. Counties mingi tukijaribu kuweka leadership because for a very long time watu wa bodaboda wamechukuliwa kama watu unruly, watu wenye hawafuati sheria, watu ambao wana kazi yao kukosi maandamano na fujo na vituko kama wamepata ajali. But we have come of an age whereby sahi we are streamlining the bodaboda sector. Ni sector ambayo imegrow. Sahi watu wanaona kwamba the bodaboda business is their office, na sisi tunazidi kuhimiza kwamba wachukue bodaboda kama ofisi yao. Wan kaka jombita wasedhi maber koro sani nikech sani waketo kwe kendo kwe no emotimo go yiero kadwa na wach ni yiero mane watimo kata kapoka wache yiero no watimo maber kendo unge wach mane wuok e yiero no watime maler ma ngata mano no yiero. Akwayo jogo mane ok oyudo thuolo mondo bede telo ni gi ungwa lwedo mondo watika mora achiel. Bodaboda okwadhi keto position wadwaro ne kwasetimo yiero to wabede telo ka chieng' moro sa oromo ka sa yiero romo to joma moko mane ok yudo nafas chako duogo to yudo nafas to wariembo uchumi marwa ni ka ok wakete kuko mang'eny.